tiere be expansion mar tich mar IPOA mondo japiny ma odak lese Lambwe kochacha ka ja wildlife kata ja forest no ogoye bunde kata otimone gima ok ber, then ng'ano nyalo biro report kuom IPOA, to IPOA nigi teko mar investigate ja wildlife kata ja forest no. Koro mano nitiere kanyo be. Yeah. Then nitiere be gimoro miluongo ni regulation ma jopiny be onego ng'e ni ndalo machon ka polis omaki kata ka polis ogoyi kata ihinyori, to P3 mikawoni idhi kawe ka polis, to kendo P3 ni itero ne police surgeon ema pod sign mawacho ni ihinyori kama kama. Koro regulation marwa mar 2024 sani koro nomiwa teko after kwana publish ma raia ok onego bedni koro dhir polis mondo miye P3 no. Onyalo kawo P3 kuom IPOA to dhir daktari mano thiedhe no to jazo ne everything, then that P3 no emobro tiyo go kuom timango kuom mako polis motimo maundu kuom japiny no. Koro regulation nigi gik mang'eny kabisa. Nigi P3 kata postmortem. To ning'eni postmortem kidhi tim nyaka bed gi forms mar polis. But sani nitiere IPOA forms moko nego ma kidhi timo postmortem ok ochuni nyaka polis omiyi postmortem form. Koro nikech seche moko ng'ama bedo investigated police monego ng'ato seche moko, to en emi kende dhi chaki kwaye form. Koro seche moko onyalo kawo saa mang'eny kapok omiyi form ni. Koro e regulation ka nitiere that form be ma raia nyalo download to tero odhigo kuma postmortem itime to bedo filled in, then konyo kuom process mar case. E ng'anyo mokalo ni chung' mar IPOA en mane? Polis noketho koso jopiny ema noketho? Uchung' en mane kukoro ng'eyo? Ng'anyo manokalo ni ye Trevor, polis be nigi tich matek nikech king'iyo ratio mar polis gi jopiny